Nyaka nene de chota murigo kitendo. Baseka kweri kum yom nini erige. Baseka kweri. Idwani dek manya thi school donge. Idwano leo ne school. Tempio piara kare akapuka biro kanyo. Kel chai no mara moja. Angati imiga. Kel chai. Anyang. Ano kikridwa di school? Beda nika los nino. Nako tagi. Nako chandi sana. Los ni style mo kuma aketo ga. Ay, yawa. Los ni madero. Ito mos. Kani yako magabe. Ah, waya. Chaya sekelo no. Okombe. Penji. Magito no nyul kure. Waya, ngala nanya. Kama kata kitu ni su. Iparo ni nyalo madho chai kai. Ngamo wachoni? Iparo ni nyaka madho chai ot ka. Ti nyap ma okidu. Ki nyap ti chama na nyawni. Okinya madho chai ot kai. Ngamo wachoni? Ne, wuog nako. Wuog oko. He. Madho chai nyathina dhi skul ideko. Madho chai. Chai ni kai nyalo medo. Idhi kanye? Iparo ni idhi kanye? Iparo ni idhi kanye sani? Dogot kari go tim tije monego beni timo. Itingri idhi kure. Idhi kanye? Waya sai. Wewe adhi school kawuono. Daka kosmo kadhi kendo. Inyon. Nakoso chieng' chanya asai mama. Ling thi donjot kari go tim tije monego beni timo. Benasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Ngamo nyisi? Kadh kari go tim gik monego beni timo. Haraka. Kadh piyo los na gik monego beni timo. Ne, wuoth na kanyako. Kadh na los na gik miloso. Ijangi tugo koda ni wuok kani idhi kanye.
Makoro wayuani otamre mkikadhiga iskul. Bet chieng' moro natiek skul adier. To kata kamano, bet chieng' moro nakadh penj adier. Bet chieng' moro maisha nadhi bedo maber adier. Let's wait for a better day. Don't be scared, believe me when I say I'll stay right here, we'll always find a way. And if the sky came falling down, if the whole world hated you, dongingeno kanya duki chien yawa. Auka sani, hachopo kanyo dakika sani. Sawa. Saina dunga na masos, nimekichora job, I can be my own. To Jaber. Ang'o marach? Donge anya konyi? Narumo. Kawuono wai wadhi nega. Narumo. Ne. Ang'o marach, ang'o mibuok kamae? Anabiro konyi. Kube obar. To dhi nega. Mano kopwaywa. Koro watim kamae.
Iwinjo? Ante gi gari. To kube moro nating'o e iye kakanyo. Anya dhi omoni kube cha. Alafu to akelo ni tituomo godo pi. Alafu akowi godo dala. Ineno nang'o? Mano ber. Relax, bed mos. Okay. We adhi aom ni kube. Kita kama nyaka nende machakriti nyaka nene nyaka sania. Mbona kutana kididi? Koro dong irita ma dakika 2 yawa. Koso niwe nang'o? Niwe na dhi school. Ana nyango. Adhi amonge school. Ogidi somo. Yawa. Dogidi somo ufungu mangima maber. Okay. Motivational speaker. Huh? Ibuo gadir the boys ndo tunu chakwero school karango. Ai professor. Ne. Ide siamna kumabungu utera de kondo. Dea boka wingi kataka iwe. Idi mano. We are goal pia. Di mano kasi goal pia. Team pia time. Jaber. Asekelo ni kube no. To be aneno ni mondo atuom ni pichur. Asanti. Aya. To anto ibena. Jaber anti toya. Ani iber ma ichalo mana hono. Nyathini jaber chalo mana nyiseche Misri. Kuro anadwa wacho ni kama injo. Berni ni ng'enyo kikitho kode kendi. Bebedo ng'ama iye lit. Pogni nyiri wete ni bende ber. Gini ber ka ishare gi nyiri moko. Lakini antaheri. To adwa ni mondo wang'ere. Itoya mama. Ani luonga ni Masiza. Winja nying no nade. Masiza. Masiza. Ato donge akoni ka okubeni. Your back, man. Nano nade.
Ngesiri. Ama ko idi manyo mpo ado. Andi siraga. Pati. Mpo kamani. An mampo ayuda. Basha to chako. Kore kawono masali. Ne oko, awuok kae. Aduga yudo kitiyo tije te maweni. Kaduga yudo ko kitiyo tijego. Kawuono wang' ni wuoro di dang' ni paro di chieng' momiyo nonyuoli. Kare. Masiza. Masiza. Aoko. Aoko. Hey, en mana gero gorofe. Gorofe ma idich go igero. Ng'ama mi thuolo mar muodo nyoyo ka? Wan koro kika yienge nyathina ni se chiemo e jikon. Ng'ama mi thuolo mar muodo nyoyo ka eri go jipoko chiemo. Ineno nyoyo mipoko gi mani cham kawuono. Kwa nyoyo gi. Kwa maji mani cham kawuono. Nyako mara ng'ongo mopang no dak ni chiemo e jikon no. Odak ni chiemo moyadho jikon. Acha ni kwa nyoyo gi mani cham kawuono. Kawuono ka ni chiemo kae. Magi mani cham. Kwan piyo piyo. Adwani kony lewni gi ilok gi maler magirwene. To ne chakra sani
Kika winji kiluongo mama wani mama winjo. Wanu kwa nego mama u. Mama uno toke dono we. Ne. Au kidogo ya donge. Idono agora. Ai ya goya wa. Goya wa. Angati mbele na. Mama do uko ni mara goya. Hapi ni Halo. Ako ni ba? Otoya bwana, otoya. Anasetoro mere, nyako te jaber. Jaber nyiri okawo pacha, an pacha yomba. Kuringo nigi nyathi jaber. Gima adhi timo, chuna ni nyaka adhi yaw kama tuo mega picha. Mondo tim nonro kama nya yude. Omera nyako to jaber. Adier nyiri moko no chiew gi ber. Sawa. Karawe mondo adhi amanya bonyisi kaka no bedo, sawa? Erokamano wawuoyo. Sawa. Okay. Anyango nyathina. Mama. Adwa ni somi bibede ya hostess bro konya kiny. Mama ne katiko school ni. Tanyo ni gari. Adier. Katiko tagero gorofa. Kapok ing'iyo go ni plode. Mano nyathina. Hey. Congestina. Adani dhi to ompia ora. Wadwa modho. Pi onge ot ka kwanyal keti kikombe wa modhi. Dhi omnwa pi. Amoki otim ng'eng kanyo mondo chokwa yoke kendo. Weri kode. Weri kodi chama chunga. Dhi ompi ng'ad machunga moro. Ne, chama chunga. Miya chama chunga wada. Miyo nikalo machunga mamit. I told Chama the stars about you. As they show me the way, just like you do. I hope your dreams all come true, 'cause you deserve the world and more, what you've been put through. I told the stars about you, and I kinda hope that you did too. I know you're hurting every night. Wish I could be by your side, so I could make it right. Don't be scared, it won't always stay this way. Nango an makale gik moko te matek ama. Kara an ang manatimo ng'ato mondo akali gigi te. An mana berka. To jaber jating kube. To beda mos yao. Tiboringa pile. Jaber. Ato duber ni ka thom sumba. Jaber. To ang'o motimo wangi? To tumane. Yaw mos. To kiwachna gima notimo wangi. Sabe, waweya. Koponi luor wacho na be onge shida. Lakini kawuono nadwaro ni mondo wang'ere. Mondo chieng' moro kata kopona neni kamoro to aluongi kata magi nyingi kata kabiro manyi tang'eyo donge. An iluonga ni Masiza. Aniluonga ni Zawadi ya Oko. To Anabe aonge tich, achiegni mana tieko school. Achiegni tieko? To mano donge ber. To amondo analuongi ni Aoko, Kiswahili ne kalerie. To sani be sarach, donga kowi ka piny pok oiko mondo ichopi dala chon. Ato awa kube bro ting'o ni jaber, daki ting' kube tan kaka tel mondo wadhi. Adak guwaywa ma nyathine ma en nyaminwa.
An nyathi kich. Aonge mama ta aonge baba. Ne githo kapod atin. Aninyono kapar kata kaka mamwa ne chal. To wayo osebedo kathaga. Gichwada en gi nyaminwa. Kata no tamren kika dhi skul. Mago gin gik masebede kakale. Lakini ang'eyo chieng' moro tunawinjo maber. Ya, an be ang'eyo ni Nyasaye biro konyi. Nyasaye biro yawoni yo. Mayo, neno gotieno osechopo. Wai wadhi nega kawuono. Atimo ng'o? Kuni timo gini. To ya jowadu kikona kata madala unikure. Wadaki tira bolo mineno kaeni. Kata. Arawe monda konyi ting'o gini. Akonyi ting'o In makach mondo kiko ogore piny. Machiegni women rep. Iya kanye sani? Sani ne wuon dala ka ma inyalo wuok e saa tiduoge sani ma ine miero. Iya kure? Aya ora. Maiso nikawa nafuo zaidi. Afuo kabisa. Afuo sana masani. Ma ine ng'at moko modhi mopi. Aora. Dokumi ai. Jino pongi aora. Awacho ni dokumi ai. Dokumi ai. Dokumi ai. Itaneno kigombo dako. Dokumi ai. Ndio mkili kwa sali kutie. Mijinenge nyawo. Dokumi ai kaka se wacho nino. I told the stars about you, 'cause they showed me the way, just like you do. I hope your dreams all come true, 'cause you deserve the world and more, what you've been put through. I told the stars about you, and I kinda hope that you did too. I know you're hurting every night. Wish I could be by
by your side so I can make it right. Don't be scared, it won't always stay this way. Stay right here, let's wait for a better day. Don't be scared, believe me when I say I'll stay right here, we'll always find a way. And if the sky came falling down, if the whole world hated you, I'd make sure you don't drown. If the sky came falling down, if the whole world hated you, I'd still take care of you. Don't be scared, it won't always stay this way. Stay right here, let's wait for a better day. Don't be scared, believe me when I say I'll stay right here, we'll always find a way. I told the stars about you. Babes. Yanks. Agal Toto. I don't know if fine. Ningina biro anende kikalo kamata anena bia teri ma form moro kama plus lunch moro ka. I don't know kiol matino na gibed pen kama moro matini yue matin. In. Didi masekweri ni weklua. Sekweri gani weklua? Ni chel nikende hawa. Ingene chunyo se yeye, asenjo ka chunyo yeye. Anotoma kotuma ngama oi ma fine. Ngama boys mapodi baru. Lakini ndo swag benda ngo. Winch. Wektaga, weklua. Maisha na tek. Wekete mondo bed matek. Tomai ni audi chingmogi koma kweri ni wegalua. Weklua, werikoda. Ah. Jaber. Chionade. Asemanyi nyas asemanyi. Tokara. Iti mangoka. Angomo seketre. Asai ni di. Wai wako yudika iti diketa isida. Kwani kahero ngatu makosa mane. Kahero ngatu makosa en mane.
Jaber ne. Asemanyi nyaka kama nidhiga ome picha. Moka yudi. Ochuna koro monda binya ke dalo kaka monda neni. To kwani mano makosa kiero masiza, mano shida. Asai, okoyie na kelo welo kae. Asai to de. Obed mos, dimbri wachni. Wachni gimoro. Ineno onego bed ni wadhi. Nung'anyi. Ang'o momiyo kuonde jolil malich kama? Kare ni timo ang'o are ya okinyi? Inyap makata ywecha nyathi manyako ok nyal yweyo ot obed maler. Ni timo ang'o? Mang'a. Ichaya ma isako kelo nyaka chwo e oda. Pod ok oromo kaka iwuotho gi chwo oko e gweng' mangima. Yamo ikelo nyaka dichwo e oda. Ok na mano waya. Ling'u. Donjot kacha ande gi tim tije mapok itimo to wek chung'na ka irigo ka watchman. Donjot pi kuro piyo choke. Donjot kanyo irigo areka. Musi woda. To beranya madhi. Ber mos ok marach. Nitie kaka nyako nitie kaka ochwanya. Nyara ni yom to nyathi maonge kata gi luor gi joma dongo. An be aneno onge wach. Ebo mineno ka wuoyo ago mos ok marach. Sawa, onge wach. An be na adhi. Aoko. An waya. Biko wendo ni. Biko wendo. Ko wendo. Merwa. Nyathi malongo. Wachane. To dichunga ka ng'arach. Achung kae. Yana bineno dichuo mo akae. Bineno dichuo mo akae. Sani mo aga ko kani. Chali ni ng'ano dwaro raura mino wakete ot kani. Chal no dware. To kaka nene ng'ano chal man gi pesa. Orwakre maber ng'ano chal man gi pesa. Tidwa tim nang'o mondo ng'ano kawi kar kawo gimoro an mwakete ot kani. Ja pesa. Dwa kawa oko. Ochal na man gi pesa. Ko wanyalo timo nang'o mondo kawi kar kawo raura mwakete ot kani. Kikiluor mama. Ang'eyo gima dhi timo. Mano nyathina. Dong ing'eya. Ang'e kaka dichuogno nyaka obed mara. Mano. Oko mane? Mano. Ni mano be gima chandika. Ne wadonjo ot. Dong ing'eya? Mano mara. Donjone ot merwa. Otuama. Boys. Bianeba. Yawa. Nang'eyo to na dot yawa. Kata chai matini kata ng'ato kunyal madho kue. Koro dot moko motigi be gik minyisa. Ne. Donge an gi wach. Wach mane ma ili aila. Koro. Anto to nitie wach moro maneno ka dhi mbele ka. To nikech an osiepi maber. Mwana bi anyisi. Ang'o matimre yawa? Aoko jaherani manyaminwa. Nitie ng'ama dwa kawo. Wuoyi man gi pesa nita gibiro kode nyaka dala. Aimi. Koro wuoyi wadulo igang'o. Ne, ada mondo wamanyiyo mondo giwere. Aito. Yawa. Ne, ineno kicha kiye adhi medi nyaka alfabich. Alfabich? Ase wuondiga. In serious? Ka alfabich. We mura penji. To makoro do mi alfabich ni. Indi nuang'e ang'o nikech wala ni kinyal timo wala mano. Ini dwa gima nuang'e kosi dwa ne yud nyako gi pesa. Ne kikiluor. Wach ni waloso kodi maler. Koro bara ni cholo. Dong kanye mai ne. Ok inya duoka chien. Bara ni cholo. Ne koro mama no ore duka ka. Dong adhi duo waloso wacho. Ring. Dong ka van. Ring peo. An kariti. Ne.
To wach moro inong'o tigan beng dong no ai iboturo na tigo. Dhi kucho. Dog tiga kadabu. Nusu ni beng dong. Di chiwo nade? And chiwo maber mana in. An be antie maber. Karibu sana. Karibu. To ako ne nyisa no nego beni biro limo kawuono. Yeah. Oh. Ambe ori kadwa dhi kosiepa moro maloka, neno osiepa moro ka. Donge wanyalo ruoko dhi anyisi kuma entiere ka dhi kosiepa no. Okay. Kare nyeda kachiel kenda akaw bag mondo wadhi. Aya. Ato wewe woi to boy aoko manonga aoka penji manonga akoro kiwo karawe monda biko kono aoko Ochunyi wadhi ot mondo wadhi wawuo kik idhi kuro. aoka ngomiti makamae Chunyi na nyisi ga na aoko ni mineno ni en garong namba. En garong koro ine. Weche matindo tindo kiwe chunyi wadhi ot. aoko ane miti makamae donge esachiel nyako no timo na kamano okonyal otimo gima rach kata an bineno kaka aneno gima otimo ok ber. Koro gima tim oria amos wadhi e dawa dhi ot. Kwase dhi ot idhi kwe wi okadani weche matindo tindo gi mondo ochwany chunyi. Mano bro konya nade? Kechi an kata kiwe nyako no an gi nyako moro ma jaber e ot kachacha. Nyako mopuonj mariek. Ma babro temo mondo ung'eru. Ok ibi nini. In gi nyako moro machielo? An gi nyako machielo ma jaber kabisa mopuonj man gi luor moluoro ji. Mok nyal timo ni gimneno ka ok otimo ni kaen. Sawa. An godo ma abro temo matek mondo ung'eru. Kuseng'eru ok ibi ywaga ng'e bang'e wuoda. Lakini wachne otimo na marach kabisa. Otimo marach aba neno. Aya. Aba neno. Koro wadhi ot mondo idhi gi Au shida. To be iwinja? Koro sani wawinjre maber? Bana nyako cho wuonda. Apana, ino kinyal dokne. Donge ni anene sani ken gi wuoi moro machielo. Kara ola long masebedo ka nigi nyako no, kara en gi ng'at moro machielo, iwinjo? Ting'ena to koro gima pod medo wang'o iya, ni anto pod ahere. Anto dong pod adware. Lakini gimotimo nano, an adwa dhi, an nyaka timne anyali, adwa dhi takawo nyamin gi mathenge cha. Kase kawo nyamin gi no, to mane makoro bedo osiepna, mondo bo winje lit ma winjo no. Mano to nyaka ang' no winj. Dawe bwana, gik manyisi gi ok en walo, aneno gi wang'a, ok en walo kata mana miriambo. Sawa, karabu koni kako dhi. Aya. Erokamano.
Kendo goyo kamano kuom mogo. Design ma ajofe mogo no. Nyaka tedo. Mama unopuonji maber eh? Anopuonja kiketo do to ngamang ne nyuomi. Onge mano kata na wuono kanya nyuomi. To koro an ng'eno kanya kali kae. Kech ng'ina ni matiyo tije te ot ka. Jaber tich tihero. Tiatia matek osiep chunya. Nyaka kitiyo ng'abro nyuomi. Mano kata mna na wuono kanya nyuomi. Sawa an be koro. Ochopo ogik sama koro nyaka to adog Nairobi. To kik kibaj goyi nikech aduogo Omi. Aboduogo Omi. Gadier? To kabiro Omi to ng'ang'ani kochopo Nairobi City buore kameja ni tanyuomi. Nyaka tanyuomi. Isingo? Asingora nya mama. Nyaka tanyuomi. To be nisega dhi Nairobi adier? Podi. To manga pok ni dhi Nairobi. Kineno kibiro Nairobi. Stage mora molorie. In penja Masiza. Masiza nong'ere kamora mora. In teka ni chopo mipenje. Tibo yude. Ato sawa, donge an koro we mondo adhi. Sawa. Hobonere. Chop maber. In bendi dong maber, iberi nyako maber. Sawa. Oriti. Ariti. To nadima kori banja sura bichal mutoka mogoe ng'awni. Dongani ni kibonjo kar kai gu jaman. An gupenjo mokwongo. Tako miya setimo jikuongo tema ni sana tim to podago ko tamedo ne box. In king'iyori kama ng'ama nyadwari? Eni mano gimogoli kumiya ni biro kona an. Bora manan milos to koda kamano kosi. Taloso gi ng'a? Chondego penjane kodwari. Wego na koko an. Bora ne otim kama bwana mia pesa na bwana. Anu mia pesa wenyewe kengi ana bwana mia pesa na. Pesa mane? Mia pesa na bala mia manyonga na nyako. Adhini. Ang ni aku mia ni brogo na koko ne wach pesa. Ino kanya keto pesa na kuomi. Ne an giweche mang'eny madati moyie ka. Kitie ko tinge kuma get ntie. Okay, be mia pesa na. In gadier no kibe mia pesa na. Ibro tima ng'o? Okay, be mia pesa na. Okami. Sawa. Okay, be mia pesa na. Okami. Anaol ke penyi ni. Nango dakabet gemon. Nango anao ko dakabet gemon. Papa. Papa ni wana tagraka. An pila-pilaan mati yun, no? Onge kacacay mana muna ninogo. Nakachiyangman. Sandro kita berumociyangman. Aduh, ini dua kebaba.
Namani mana sagraka. Awon. Anyango. Mera ijaber kawuono. Nyaka chiengi pare. Ng'ama nong'eyo ma. Amor ma nithi Nairobi. Anyango. Sani ja utajiri. Karibu. Oyawre mama. Ber ahinya wuoda, karibu machiegni. Machiegni dala, bed piny, bed e kom. Aoko. Kelie pi moro kanyo wendo modhi. Aoko bi bed kodwa e mesa. To kik ubed gi buok. Nikech gima dhi wacho sani oriwo waduto wan mwantiere kae. Chakrok chieng' mane warado kodi. Chunya noseyieri. To dakika ka dakika ma sakwano. Ka ionge ngimana, an incomplete. Itemo wachang'o? Ang'o mi ikwaye ng'wono? Kawuono nowinjo bed odiochienga kodi. En nikech aseng'eyo gigo duto mane upango. To okadwana bed kaka ikawuondra, nakia gima dhi mbele. Aseng'eyo gigi te. To an be nafuo. Mawinjo gigo duto miwacho na kaparo ni gin adier. Kar in mana jamriambo. Marip koth gonai. To koro ang'o mosetimore? An badwa nang'e gima dhi mbele ka. Aire kaka inyalo kuodo wi nyathina ni gi an karachiel nyaka nwachak riti nyaka nego kiny. Mama, aseng'eyo adier. Iwinjo? Ang'eyo adier makende. Okay, be miya pesa na. In gadier no be miya pesa na. Ibro timo ang'o? Okay, be miya pesa na. Okami. Okay, be miya pesa na. Okami.
aseng'eyo gigo duto manene upango chakrok ne nyaka gikone. To an be nafuwo. Abet ka believe ni gigo duto miwacho gin adiera. Tadwa ni awachni ni chakrok kawuono kara kodi osekethre. Iwinjo? Osekethre. To mama injawa nade? Injawa kama nang'o? Asai yaoko. Asai ni madiude chunyi mondo ing'uonna. Okanachaka tim ni gima natimo. Asai. Aokan poda heri. Poda nigi herani ya oko. Iber na nyamama. Gimora mora midwara bomi. Tokachaka keth singwa. Asai yemo ni ng'wona. Achako nade. Inyo kaka naiye kodi. Inyo gik malit masakale nikech yot nikech nokiye koda. Achako nade. Aoko madiye mondo odhi kodi. Okachaka weye dalani to kawadhi to kanicha kiduogi. Kare. Ang'wono ni. To kikitim gino kendo. Erokamano. Aoko. Okanachaka keth singwa. Tabiro miyi gimora mora midwaro. To kawadhi kodi okanicha kiduoge dalane. Agolie chandruok ni chuth mokanicha kiduoge. Timondi kao giki mondo wadhi. Ulawi wadhi.